Koro lakteche te matiyo jo TRH owinjo bed ni gin joluo kaluwore ni joma biro bedo ka biro thieth kanyo gin joluo. Koro ber ka laktar mong'a mong'a dholuo gi jatuo. Bende mano nyalore kaachiel kod bende wacho kanyo ni wacho ni penjna jolony ni dibed ni idho ngas mar osuptal no nyalo kelo pek mar ngima e boma ma Kisumu. Mokwongo en wach mar ndiko joluo. Kanawacho ni jothurwa seche moko ohero siasa. Aneno ka jomoko wacho ni oh, ni ka oyaw kia supermarket mane nyaka ndik mana jowa kende otim ang'o. Kama koro Kisumu ochomo cha, nyaka koro wayawe ne jopiny nikech ma osiptal ma ikelo gi pesa taxes mag jopiny te. Kidhi Oldedo to ok jolang'o kende matiyo kanyo. Kidhi Kenyatta ok ni gin mana kabila moro achiel matiyo kanyo. Nyaka koro wayie ni jo TRH to kokel kanyo nyaka bo ndiko joti te. Ibo neno jo Somali kanyo, ibo neno Atwara kanyo. Everybody bo bedo e iye kanyo. To jothurwa kik kete siasa ni koro ni koro ni koro nikech en Kisumu ochako riembo ji ni a ni ma marwa. Ah. Wan nitiere other support services ma ni nyaka koro mi jowa kaka, for example, ok wa expect ni dakel ng'ato oko ni biro yweyo compound ka mar biro ng'ado lum, biro tedo e osiptal. Those small manyalo konyo jogweng' mago nyaka mi jowa. Lakini kochopo koro e level mar healthcare workers kae, nyaka koro wachak puonjre Kiswahili. Nikech idhi ndiki ji kuonde mopogore opogore, idhi ndiki ji kuonde mopogore opogore. Koro lugha be nyaka gini berne ni thothne still, thothne bo bedo jowa. To kata kotami, ibo yudo nitie watni moming'eyo manyalo lokoni. Ma en yes, the cost of living sometimes, eh, ka, mano is a price you pay. Mano pesa ma nyaka ichul ka town dongre kata ka piny dongre niya. Seche ma wang' koro okel ondik nurses mana madhi 4,000. Donge ibo chako manyo ute Lolwe kacha, e Kilimani kacha, Milimani, dongre nyaka ang' ne medre mar nikech demand ni malo. But that's another opportunity ni build more. Ineno? Ka ang' koro dakteche nitiere jomoko dwa operate from their homes. Donge ang' gichako manyo lo Kanyakwar. Kata gimanyo lo Nyamasaria. Dong bech lo ang' ne medre malo matin. But gin mago mana ber lilo. It's just a challenge on us go one step up, one step up. Kisumu is a very beautiful city. Kisumu wan gi a very good water resource, the lake. Kisumu wan gi gode mineno kaka wi got Baraka ka that house beautiful cha. Ka wa yudo just the right kind of politics Kenya ka manyalo inject pesa e economy ma Kisumu. I can dare say ni Kisumu can be kamo machalo mana gi Hollywood ma California. Gichal gi nam e dhogi kacha, gode be ni koni, and also we have nice flat place minyalo ged godo. Yeah? To bende wan gi population mosomo ma kata ma tije lwedo ni carpenters, jo welding are very good. Ma they can also help with the industry. You know, kaka ni wagero those estates migero gi sirikal affordable housing. They can all plug in ma miwa economy. Sani kino economy ma Kisumu sani, en economy wacho ni diaspora remittance. Ni jo Nairobi ema oro pesa ne jodala. Jo Nairobi ema oro pesa ne jodala. Gi have maybe a few teachers kacha, banks hapa na pale. But majorly we have not so much production. But if you have kocha wabedo gi this all this demand, koro mana factories mobedo ni mae factory ma ma loso mchele ahero nikech nitie joma chame e osiptal kae. Nitiere factory ma marego njugu nikech joma tiyo kode. So it's a very good chance ma wan go kaka jokaluo wa mondo wa tap into the opportunities. Kendo jogo mani Nairobi ka moseng'eyo mit pesa kata kaka loso pesa, gidhi dog dala gipuonj jothurwa loso pesa seche ma un gi such a facility. Winja ni 10 billion was a budget ma ja county nigo per year. Ka ng'ato omedi 10 billion moro e wiye, that you have doubled the amount of money circulating. But ok diber ni pesa ni komede kae, to chako wuok oko ni seche midhi nyiewo oganda, tidhi nyiewe oko. Kidhi nyiewo ngano, idhi nyiewe oko. Nikech jowa ok okelo ohala, ok tim ohala gi osiptal. Nyaka utim ohala local communities gi osiptal to make sure that that 10 billion odong' e county, odong' e city wa mondo wager pinywa. Adwa named somo.